Mit mar bedo e dala en ni gimoro amora iyudo mana machiegni kodi. Mana kaka alot ni wasea e puodho gi madhe ma wayudo alot ma wadwa loso e odiochieng' ma kawuono e tedo gi chiemo kuma wadwaro boko alot. Mama Mary dwaro mondo otang'nwa kaka iboko alot kaka nitime e kinde machon machiegni. Madhe, wasea e puodho to inyisa sama ne wantiere e puodho mane wadhi manyo alot. Mokwongo aneno ka puothi, hey, wacho ni alode duto te nitie. King'i koni to wantiere gapoth, kilokri susa nitie, kilokri en bo. Ikonyori kabisa. Akonyora. En puro mane ineno ni mondo idonje e kinde mage? Puro ni nadonje e kinde ma nyocha waduogo dala ka wawuok Nairobi. Mano 2022. Koro ka waduogo to wadonjo e tich mar pur. Wapuro alode te. Konyowa e chiemo ma dala ka, konyowa gi customers be wauso ne. Ah, mupidho no bende uchako uso ne Wachako jomoko. wauso ni jomoko wayudo pesa. Ng'ato ing'e ni nyalo penjore to uso nade to ji te nitiere dala, ji te nitiere gi puothegi, koso utero nyaka e chiro kocha? Ah, ok water e chiro. Dala ka ji duto ok pidh alot. Nitie jok ma ok thor pidho alot, koro customers to ok wakos. Nyaka Nyaka wayud. Magi goldi, ahinya bo mineno kaka nitiere kani. Koro kawuono iwacho ni idwaro tang'onwa kaka iboko alot. Mano. Mondo wabok alot wantiere gi alode mage? Mondo wabok alot ma kawuono ni wan gi omboga ma en magi to wadhi kike gi bo. Bo ema ne golo alot mobok mayom. En bo ma opidh to pok otegno. Bo mayom. Bo mayom. Mopudho apudha kaka wapudho magi. Kata motur chunye gi kama. Nitie stage ma kosechope titure. Mano be pod ne bok alot. We moro ma koro oseyarore ma Ma ite koro ma ite tek. koro tek cha. Macha to nyaka ne ketie thudho. To koro kidwa boke, Nikech en koro otegno en koro tek. otegno, koro thudho cha ne nyose. Koro alot miboko to ne iboko gi alot mayom mopudh kama to gi omboga. To gi omboga. Yes. Ariyo gi ema boko alot. Ariyo go. Nikech ing'e nitie jomoko ma kowinjo ni idwa bok alot bo to giwacho ni nitiere kinde moko ma kata bo moro ma bende kidhi ichwako to en koro kichame to Onyamore Onyamore, en koro big ji, en bol gam, ok orum e dhok. Mano Mano bo iwacho ni- mosetegno. Mosetegno. Yeah. Emomiyo wakawo To ma yom. wakawo mayomni to omboga no be nitie gima wuok kuom omboga no mamedo nyoso boni koro bedo mayom. Kiboke aboka kamano koro chamre maber. Iwacho ni in kaka japur bende itang'onwa ni ma oa gi kanye to boni bende oa gi kanye. Inyalo tang'ore magi gin ang'o? Koro omboga muneno ka oboke dongo ni oa e kodhi matin kabisa. Gin kodhi matindo tindo ma king'iyo to ok inyal ng'eyo ni koti onyalo golo oboke madongo kamano. Koro magi iloso seed bed to ka enie e puodho koro ma e kodhi ma e kaka wuok e gine matindo gi Mane wuok e kodhi ma. ne ma ibo golo. Kodhi go ka magi osetuo titeng'o gi to wuok kodhi ni. To bo to bende ka koro iweye e puodho ma idwaro kodhi to koro iweye to chako golo kodhi machal gi Mano magi. koro Osebudho. owuok ka mosebudho bedo moko ma Osebudho. itgi lacha. Yeah. Kato koro ochako golo Ochako mage. golo kodhi gi. Obiro golo maua to maua go golo kodhi ni. To e kodhi gi waswago kata inyalo poko gi ka gitin kaka maga gi to kong'eny nikech ne ipidho ne kipidho e puodho malach tinyalo pono kodhi ni kata mana gunia. Koro iswage ka ng'ama swago oganda to kodhi gi wuok. Koro kodhi gi inyalo kano mondo ipidh bo machielo kata kong'eny to kodhi ni ne itedo kode nyoyo. En ma koro en e ng'ur. En e ng'ur, ng'ur no tedo nyoyo. Mamit kabisa. Mamit kabisa, nyoyo mopoto. Yeah. Koro ng'ato kik ywag ni o Na onge oganda, Ni kionge oganda to in gi ng'or, ted nyoyo. Oh, Ogolo ok nyoyo ikike, ok ikike gi Kata oganda. ok ikiko. Nyoch Inyalo ng'or. kike gi oganda. Oganda kata inyalo tede lilo, ama inyalo kike gi dengu. Nitie dengu mikike go kidwa tedo nyoyo. To ogolo nyoyo mopoto maber. Nyoche mit kabisa. Koro E magi duto te aneno nyaka it rabolo. It rabolo to dwa timo ang'o? It rabolo ni wadwa luoke maber to wapedhe e pier agulu kapok waketo alot. Koro pedhe piny mar agulu no mondo kik alot wang' nikech agulu dongo dhi direct e mach. Koro ma wabro pedho piny tai waume gi obok rabolo machielo mondo ofundre kanyo to chieg mobokore maber. Oh, ma agulu owuon ok oromo. Agulu wuon ok oromo, nyaka funde kendo mondo kofunde to nitie kaka owuok maber moloyo koboki aboka mok ofunde. Aya, koro wang' wachak gi alotwa ni. Wachak dondo. Wachako donde. To ugwedhori kaka koth owuok ni. Wan wagwedhore. Alot ng'eny kendo alot odhuro kabisa. Ng'ama neno Nyasaye omiyowa puodho. Ok uweye mondo odhi Koro nono ok kamano. wawe puodho obed nono to koth be ok dhi nono. To kaneno ka wantie gi pala kama nyiso ni Oh, alot ni ok ng'ade. Alodni ok ng'ade. Chon kata pala no ne onge. Koro joma chon ok ne ng'ad alot. Alot kosea e puodho kama tidonde adonda maber to ka oboke dongo ahinya kaka maga gi tinyalo ng'ade gi lweti kama. Oh, Ae titieko. Titieko, titeng'o. Koseteng'e mondo igol lowo, lowo madibedie tiluoke. To koro dhi odhi kodi maber. Ng'ato nya penjore ni nikech oparo ni alode duto mag nyaluo kaka adek gini, osuga gini, gibende inya bokgi? Obendi boke. Osuga gini osuga sani aka aneno ka ji wang'o osuga kaf. Nuo ng'ato nyiewo osuga to ng'ado matindo tindo ka skuma to chielo gi kitungu gi nyanya. Chon Iwinjo ka lich ni marach. Awinjo ka lichna nikech chon an da nopuonja ni osuga iboko, alot dek iboko, boka mago mboga iboko. To chon joma chon kaka because mo ne onge kata spuma kane gipidho tikiko go mboga tiboke nikech jaluo machon gima notiyogo ahinya ne en chak. Koro kata skuma no koseboke to obro biyo pig cha to oole chak mopuo. Ae okete kata mo nyaluo. Ema koro bedo Bas, bedo mo mar nyaluo en mo mogolie ei chak. Koro koseket ketie alodno mit moloyo kata alot mochiel gi kitungu gi nyanya. Manyiso ni ka intiere gi puothi, tintiere gi nyadhiang'i moro kanyo ero magolo chak. In in set. An an In in set. sawa, in Ok gi ochuno chiemo ni- duto te. Ok ochuno nyaka adhi e duka nyiew mo. An an set. Donge mano e ber. Ma bende aneno ka in pod itime e dalani ka nyaka Atime. sani. Sani iwacho ni gima idhi nyiewo en mana sukari ma bende ok ochuno ahinya. Ok ochuno. Nikech kata Sukari ok rabuon ochuno. bende nitie, ok idhi nyiewo gimoro ni mkati. Nitiere gi rabuon ma bende iloso. Njugu bende ipidho. Njugu bende apidho, muogo bende apidho. Kuonde gi oloth manade njugu? Odhi maber? Odhi maber. Mana kapo ni ipidhe kama nitie gine magode kaka ong'er, mano eka inyalo aye nono. Koro ka wase isedonde kama, to idonde i odheru. Odheru nyaka ne kila Itimo mama kamano mondo bedgo, ang'o motimre? mondo lowo madibedie owuog. Owuog. Kae kise Mano kapok iluoke. Kapok iluoke. Kiseluoke. Kitieko kae to koro iluoke. Koro kitieko kanyo to wakete e pi to waluoke maler. Chon kane watindo, kineno kokelo alot kama, iwinjo awinja ka chunyi ojok. Sani sama koro in ng'ama duong', in mimanyo alot ni. Nikech waseng'eyo berne. Waseng'eyo berne. Nikech nikele mang'eny ma kiparo donde, idwa bet kanyo muda idonde. Koro sama ipimogi, nikech sama ne wadhi ng'wedogi, ere kaka ing'eyo ni akiko bo moromo gi omboga moromo? Ere kaka ing'eyo ni okikore maber, machielo ok dhi bedo mang'eny molo wadgi? Koso owinjo obed nang'o? Mano to ipimo apima gi Gi wang'i, wang'i, nikech kata bed ni omboga ng'eny mohingo bo, pod obiro chiek achieka. Ya, lakini kidwaro ni iwinj taste mar bo, Tiwinj nyaka ladha mar omboga. To ipimo apima gi wang'i. Ni ma tang'e ni kakiko alodha ni to dhi wuok maber. Koro luwre gi ma ihero. Kihero Luwre gi bo, ma ihero. timedo bo ema bedo mang'eny. Imedo bo ema bedo mang'eny. To ombo gini bo omboga no biro medo nyose sama ichwake. Oh. Koro kata ka omboga ng'eny, onge tabu. Aneno ka kite Ineno ka kite Lo, wuok lo, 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 ka- lo nitie. To because a wakwongo teng'e, koro kite ok nen ahinya. Nikech kok itimo kamano to seche michame cha, tiwinjo kira imuodo kite e alot. Koro wadhi e agulu. Koro wadhi e Dong koro agulu. liet. Agulu ni to a wadwa ni omak mach nikech mondo agulu ochak ga twak kawo muda. Okawo muda. Emomiyo a wakwongo kete e mach. Koro ka wasekete kamano, to wakawo ma to wapedhe e bwoye ka. Maduong' ema koro dhi piny. Maduong' ni madhi piny mondo omak pier agulu maber. En ok owang'. Obiro lokre aloka ma marabuor to ok obi wang'. Koro Kaeto alodwa wacho ni ni pi bende ok waket ne pi ma waluoke godo. waseluoke Ema odhi maber. twak go. Yes. Ma walawe gi pi nyadiriyo kata didek luwore gi kaka olil. Koro wakawe to wakete e agulu ka. Koro liet. Osechako mako mach. Kik owang'i. Ok owang'. Emomiyo iwacho ni obed agulu nikech agulu Obed agulu. ero nitiere koda liet ma koro osemake. Bas. Sufuria ok dhi gole maber ahinya. Sufuria be sani kidwaro alot to be inyalo keto aketa e sufuria nikech jok mang'eny onge agulu. Koro inyalo kete aketa kata e sufuria to ichwake mos ok gi mach ma madhi pupu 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 chada. Kata ka en gas to Tiduoko nobedo mach kisekete matin. mochako twak to duok gas piny mondo ochieg gi mach mapiny. Koro wafundo. Koro kionge it rabolo kata ng'ama tiyo atiya gi sufuria e dala cha, ang'o minyalo keto? Ng'ama tiyo atiya kata gi sufuria mar dala tek ka in kod raum ma tight madhi ume tight be inyalo ume auma tight kamano kata ok iketo Ok wadwa ni iro ne cha Ok ochuno. mondo owuog. iro ne cha ok onego Ema dok wuog, tede. wafundre kanyo nikech ok wayie pi mana pi moluoke go cha koro steam madhi fundre kanyo Ema tede. ema dhi tede gi pi mana ma waluoke go cha Koro kae kisekete kamano, koro imiye seche adi? Chwako Odhi mamos. odhi chwakore mogol pige owuon ma pino duon. Odhi golo pigeno owuon tichwake achwaka mos ma pigno duon modong' kotuo. Emomiyo a wapedho obok rabolo cha nikech ka koro ikete e pier agulu direct to ka pig cha Odhi odok mako. piny to odhi mako pier agulu kabisa. Koro obok rabolo no konye ok omak pier agulu. Okay. To kisekete kamano to in inyalo shughulika gi tiyo tijeni mamoko. Alot iseketi e agulni maber koro chiek kanyo mos tishughulika gi tijeni mamoko nikech ok wabi loke waloke kama. Ah. En idwa gole agola kopedhore kamano mok oloke. Ing'e nasechako luor ni kikete agulu kamano ero to adhi chako winjo ka alot wang'. Ah. Ema arito kae to be awinjo Oh, ema nyaka irito. otwak maber. Odhi ga twak. Koro wasemiyo alodwa thuolo mar chiek. Wadwa ng'iyo ka oikore. Iwacho ni nyaka lokre Nyaka lokre rabuor. rabuor. Waneno ka oboke bok rabolo ma waketo gi malo osebedo marabuor. Koro en igole. En igole kidwa toko alodi. Ikete kanyo. Mokoro madhi wacho ni en miboke aboka kamano kata ichame kamano. Chame kamano. Koro ka in ng'at matiyo gi chumbi, ti ipore chumbi sama ichamo cha. Ok ipore gi iye koni. Ikete gi ka. Kata ka in gi jok machamo chumbi duto, to inyalo keto chumbi ochiek go. But joma chon, chumbi ne onge. Koro ne gi prefer chame achama maonge chumbi kamano. But ibro bile, en gi taste kanyo omboga ma akete cha, miyo obedo gi ladha moro. Koro kata koonge chumbi, inyalo chame achama. Koro ng'ato kik ng'iye ni kaka orabuor kamano to Kaka orabuor no, to ok ochiele. To ok oketie chumbi, mano gima chal nade? Mm. Ibiro winjo ka ikuongo ibilo ma ok oketie chumbi, tichako ibilo ma pore chumbi. Moket pore chumbi. Nikech Mano- chumbi miporo no e sani ji ikoni kelo tuo. Mm. Koro joma Ahinya chon ne- kipore apora kaeto kipore ichame apora kamano. tichako chame. Koro kidwa chame gi chumbi to ikete ga chuth. To mara ni to ka aketo go chuth nikech wan ang'iyo tede kamano. Kaka dawa nonyisa to ne wachamo kamano mwang'iyoga. To igona mbaka ni thuru koni, piny ma koni, alode ng'eny ahinya. Yeah. Weche mag rech geni onge. Koro emomiyo ukawo yore mopogore opogore mag loso alode. Yeah. Alode ne wapidho mang'eny. Ipidho bo, ipidho muto, ipidho akeyo, ipidho suga. Koro giduto gikal ging'eny gikalo e process mar bokoni. Osuga ikiko go mboga tiboke. Kiseboke tibiyo pige cha tikuoge koro. Oh. Kuoge ka in gi chak. To kionge gi chak tinyalo chame kamano. To nyaka okal e process mar bokoni. To bo kosebedo ma koro otegno tikete thudho ma war ma olos kod gi buch oganda Mondo mi obed mondo mayom. onyose obed mayom. Koro ng'enyne jaluo ne pidho alode kido mang'eny mang'eny. Ka aboka ni owi tinyalo chamo mar thudhono, ka mano owi tinyalo chamo mar apoth, bo mirudo aruda gapoth Ichamo. kuon ichamogo. Mano be kowewi to mobok. Kendo mobok. Iwacho ni koro mobok nyaka okal mokuog. Mikuogo. Ikuongo nyaka iboko ikuong mondi. iboke. Mm. Kiseboke kaeto koro Ichako ikete ole sufuria. chak. Koso mana pod e agulu achiel achiel. Pod kata e aguduno, pod ikuoge akuoga e agulu. En koro Kisegole imedo ne mibiye, ameda chak. Nikech kikete gi pi mitede gono, ka pigno ok oduono maber, to mondo chak omake, ikawo muda malach. To samoro iongo dheri iwuon, inyiewo anyiewa chak e chiro. Kik Koro odhi ikuongo- nono. Kik odhi nono. Koro ikuongo ibiyo pigi cha, tiole chak mokuok. Yeah. Koro mano ero mokuog ema bowuok machal kama. Mokuog koro iseboke, ineno koro rabuor, noseboke ma koro olie chak. Kaeto owuok To kama. owuok machal kama. To ma to wadwa chamo achama kapod oboke mok olie chak. Koro ma ahinya ahinya mana kamano kata moi cha moro mitang'ona Eh, mar cream nyaluo cha cha. ok kale. Ok kale. Ai. En ichame achama kamano. Ok kale. Aya, donge inya kete mondo wabele. Iwacho ni odhi gi kuon. Odhi gi kuon. Kuonwa moro kae. Mondo wabile gi kuon wawinj to ochalo nade. Ineno ah, en majan. Koro nikech osechiek, koro orabuor. Obiro lokore rabuor. Rabuor. Ato wang' achakne. Iwacho ni abile mondi ma Maonge chumbi. maonge chumbi. Ae kineno ka ok odhi kodi maber, kipore chumbi, to ichako iwinjo kaka ochalo. Aselogo baba, kijali, aselogo. Iselogo. Aselogo. Mano alot maber ma kata sani joma tuo tuo pressure, ikono cham alot mobok maonge chumbi. Koboke kamano, oonge mo mang'eny nikech ng'ama nigi pressure ng'enyne veins mage ok ti maber. Mo dino. Modhi dino. Koro ma luoko veins kichame achama boka kamano. Tiduogi ki maintain tiduogo aduoga maber kata To ka ok- in gi weight. Ok orach. Ok orach. Mak mana ni koro ne an In ing'iyo gi chumbi, eh, koro ang'iyo ane gi chumbi. Mondo koro awinje Koketie chumbi. kokete chumbi ni koro chalo nade. Neno ka opedhre apedha ka To gima adwa penjo ni sami boke to aneno ka ite pod odong' kamacha. Yeah. To kidhi kuoge to To gima koro an kelo mondo obed machal kama. Donge sama iseole chak to kaka omedo chiek cha to omedo tore kabisa nikech ibiro loko iloke irude kiloko chak. Kata omedo Koro omedo tore. otore atora owuon nikech osechiek. Ya, koro kitieke miole chak to koro kelo gima chal kama. Okay. To ok ochuno ni nyaka ing'ade kata kidwa ole chak iboke aboka kama mok ing'ado to sama imedo ga mure cha kiole chak to tore moduogi machal kamano. Koro gi chumbi bas. Eh. Gi chumbi to ok orach. Ok orach. Eh, inyalo chame. Inyalo chame. En ichame ma kata ionge mo. E awinje. Kamano. Ok ochuno mondo odhi gi mo. Ochuno mondo odhi gi mo. En maber. Koro wacho ni mo kabisa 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 ok kalie. Ok kalie. Omit. Omit. Dongo chiek mayom. Oyom. Kaeto akia ni en it rabolo no. Nitie kaka en gi Suya moro. Suya marach kose maber? Maber. Bas. Mano Fund it ma rabolo. wafunde cha. Koro muya duto nie iye kanyo mokelo harufu maber. Yeah. Koro kata kitede e sufuria to ihakikisha ni sufuria ni no ifundo maber. Ikete gi raum momako dhoge no te maber. Mok kase. Mok Ok kase. ok pressure cooker. Nitie moro ma ji tedo go sani. Pressure cooker cha macha dhi dhi Sha, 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 to dhi tieko. chemusha e piyo piyo. To dhi kata wang' nikech ing'e pressure cooker ok an ing'e to ma steam mane iye kanyo no oromo chwake. Ober. Ober. Ober kabisa. Ayiene godo. Koro kama inyalo bedo gi ringi moro. Inyalo bedo gi ringi moro kaka joluo ne gin jopith. Koro ring'o ng'enyne ne gidhi e bucha, ng'ato nyalo yang'o ayang'a ringe to tholo aliyane maber. Mano mana mar chiemo. Koro kiseboke kama to in gi aliyani moro tikete bathe. Joluo ne pidho kata gweno. In gi gwendi moro ikete bathe tichiemo. Ober. E sechego ibende irito ngimani mana kaka laktar nonyisi. Yeah. Irito ngimani. Samoro be ok irit ni mondo laktar wang' nyisi ni a kik icham ma Kik kata icham. chama. Ichaka chaka Chaka chon. chaka maintain chon. Kichako maintain chon, tuoche mang'eny mang'eny mamako ji gi ok bi maki. To kirito ni nyaka daktari nyisi mondo ichak gori gi tuo kosedonjo e dendi. Ichame ka chunyi lit. Ichame ka chunyi lit kabisa. Nikech ikoni daktari ni otesa manade ma Ogola e mit. ogola e chumbi, ogola e mo. Koro nyaka acham mana gima onge chumbi to onge mo. Koro kata kapok okweri, ng'iya ng'iya gima chon to tuoche mang'eny gi ok bi maki. To koro apenji, kopogore gi nikech ing'e ni samoro bende idwa ni gimichamo bende nyithindi ocham. Sama aseboke kamendie, oyiena mar chiele mondo ne jomoko mok nya chame kamendie. Mondo Oyieni. koro chiele, nyanya kitungu moro, Oyieni. omedne rangi moro. Bas, oyieni. Inyalo chiele. Onge ng'ama otami ni ok inyal chiele. Inyalo boke kama, kosenyosre maber kamano, ting'ado otunguni e sufuria, tikete e nyanya, tichielo. To in maber. Mano koro opogore gi skuma mowang' ma green cha. Yeah. Ibiro yudo ka taste mar mopogore gi skuma mowang' ma Mano green. adier. Yeah. Koro Inyalo chielo. owuok ka kuma entiere kodhi ma wadhi e puodho. Wadhi e puodho. Kaeto iboke to entiere kama. Kamano. Inyalo chame koseboke, inyalo chame kichiele, kata idhi nyime tikuogo. Tikuogo. Koro yore adek duto te. Ber mar ma inyalo chame kata ok imure. Mang'ich. Tek Mang'ich. kisetedo kuon maliet. Iwale awala kaka owalore no. Tichame kamano gi kuon. Tek ni kuon liet. To dhi adhiya maber. Odhi adhiya maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Mama Mary kuom tang'onwa kawuono kaka wanyalo boko alot. Kaeto gi yore mamoko ma bende wanyalo tedo alodegi. Mano kanyo ero e watiyo gi bo kanyakla kod mana alot mar omboga ma bende e waboko odiechieng' ma kawuono. Kok ihere kama inyalo dhi nyime ichiele matin kata inyalo dhi nyime to koro ikuoge mondo ichame. Lakini gi kuon kik iwache wach mar mchele. Ng'enyne Kuon. Tichame gi kuon mari to mano Kendo koro kiyude gi kuon marabuor moketie muogo matin gi bel kama goduma. Nywe. Nywe. Erokamano ahinya Mama Mary mar tang'onwa mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Nyaka odiechieng' machielo, an nyinga Jael Lieta.